Oyawre nyakora gi jwang machiegni mantiere kae chenro mar piny koro wantie ka kod nonro mag gazet. Iwacho ni sani bende kinde motimore karka wabedo kod ng'eyo ni gazet to wacho ang'o okinyi ma kawuono ichiew nade kanyo kama intiere kanyo. Bende kama intie kanyo jowuoth kata jogo man jo boda boda bende gisechako tich kapok gichako konwa sani wakoni ni gimoke koso podi wantie kodi karka odiochieng' ma kawuono miwacho ni odiochieng' ma ng'anyo en ng'anyo ma chieng' tich adek ka otimore sectors mopogore opogore. Warito winjo ni mage madhi bedo kata ka ochungo ng'anyo mage madhi nyime kod ng'anyo mage. Kata kamano wantiere ka gazet mar The Standard kod mano mar Daily Nation oloso e weche go duto kakore wacho kanyo ni gin gik mage manyien matimore iye kanyo machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango koro adak mana gini mos koro mo kanyo sa achiel kanyo to koro lore kanyo bende wadonjo twak mokwongo kantie kanyo kod wenda to sani wendo mara osekelo ni weche manyien mano Sharon Ong'ao nyaka njera oyawre. Oyawre nya Cleophas. Dineno mtokni ahinya nyamburko mag ji giwegi kanitiere ndara koso nang'o? Adier gintie. Gintiere kendo nyalo wacho adieri ni ndara wacho ni mana gik mana neno nyore maneno kawuono. Koro kia neno ng'anyo mag jo matatu moko to moko poko ng'anyo. Nitie mag ji giwegi mantiere oko kata kamano mag skunde tin. Mag skunde ka gin moko ta anya kwano gi aromo gi madhi adek. To pile ng'eni nyaromo kodi ka gipango line ka gidonjo kama dake kanyo. Sani nyithindo nindo marach. Awinjo ne okoni gini kawuono yweuru kiny nuduogi. Nikech okang' ma kamano bende waseneno kata mine kinde ma osekalo nitiere skul moro e gwenge mag Kawangware ma bende ne yudore kama tek miwuoro. Inyalo paro ka tear gas ni bayo nyaka e sikunde. Koko kamano we warit kapo nono ni ng'anyo mag jo matatu dhi bedo kata bed ni jatend migao mochung' ne weche mag mano mag wuodhe Kipchumba Murkomen nosenyiso NTSA mondo ochung' chenro mag tiegruok kanyakla kod chudo ma bende gichiwo ne joriemb nyamburko ahinya mag jowuoth. Koro mag joma kod mathoth wadara ni gazet odiochieng' ma kawuono ni gazet mar The Standard kod mano mara Daily Nation okinyi ma kawuono kama koro bende wadakoni ni mane ma koro mi pek ka. Iwacho ni odiochieng' ma kawuono gin weche go motenore kod weche go mag ng'anyo gintiere karka. Iwacho ni sirkal bende koro oramo ni nyaka gichunge ng'anyo magi mag Azimio. To kama chielo gazet mar Daily Nation wacho kanyo ni Raila Odinga bende owere gi weche moko maketo piny Kenya ka piny maonge chike ma iluwo kendo piny mageno oganda mathoth onge godo. Iwacho kanyo ni Ruto to Raila stop the anarchy mane wach mantiere kar kanyo odiochieng' ma kawuono. Owach ni ng'anyo onge madhi bedo kar kanyo mano kaluwore kod tend obila ma pacho kae. Bende warito winjo kendo neno ni gidhi bedo kacha e yo machalo nade odiochieng' ma kawuono. Gazet mar The Standard kod gazet mar Daily Nation. Ano wacha gazet mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation oketo wach mapek no mano mar weche go mag ng'anyo kaka ne jatend piny Kenya loso odiochieng' manyoro Sharon omiye pek e ite mar 4, 5 kod mano mar 6. Gino molose kar kanyo ok enero mare mondo mi one jogo makoro bende ni kar kanyo wito ngimagi jo Kenya masani bende wacho kanyo maromo kanyo 6 mane ng'anyo mokalo ka mano wito ngimagi kendo jatend piny Kenya nyoro kano loso no ken ng'ama mor kata kamano jo Azimio ramo ni ng'anyo margi nyaka bed odiochieng' ma kawuono. Ingeni ng'anyo mar Sabasaba jatend piny Kenya William Ruto ne onge pacho kaende. Ng'anyo maket kod mama bende biro bedo katimro odiochieng' ma kawuono mar Azimio koro biro bedo kayude. Odiochieng' manyoro Ruto nachiwo title deeds e gwenge mago mag Ruai ma kama bende noloso odiochieng' manyoro kata kamano kanoloso waneno kata mna wang'e kanyakla kana kaka noloso nokoloso komoro ka bende koro seyo jatend kweth mano mar Azimio Raila Odinga kuom ng'anyo maket kod mago ma bende osenene kinde mokalo ma bende jatend piny wacho ni osebedo ka kelo rochruok mag uchumi osebedo ka kelo lala mago mag ngima. Kuom ranyisi kineno king'iyo kata mna gik manotimore ng'anyo mokalo mano chieng' Sabasaba ji maromo 6 nowito ngimagi. Kata kamano odiochieng' manyoro noloso ka bende wacho ni dibed ni kweth mapingo piny owacho ok mor ni otiyo gi vijende yo makare ni nondiko gi tich to kweth mar Azimio la Umoja dwaro mar mondo mi vijende Obama na kite. Wach makamano jatend piny nowacho odiochieng' manyoro. Kata kamano wageno ng'iyo kaka odiochieng' ma kawuono dhi bedo. Nikech ng'eni Cleophas obilo osebed kiseyo gichiwo kod oteku mathoth. Odiochieng' manyoro kiwinjo Jafet Koome milome ma bende nooro ne ute mag fwambo. Wacho ni ng'anyo ma bende ibiro bed kitimo ma kawuono kata bed ni chik oyie mar ng'anyo. Giwacho ni gin kata mnobok mag ng'anyo mag tayo ng'anyo makamano nok giyudo kuom Azimio. Jatend kweth mano kata mna kwang'iyo jatend migao mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki en bende gima wacho kotende kod ng'anyo wacho ni ok osiero kata mna matin.
obilo osebedo kata ka tiyo go teku koro maka wuoro ne kene dhi bedo machal nade bano bang'e kata teko mana gitiyo kinde cha bende joga kiwacho ni oyo wayienegi mondo mi gitim rombe gi kuonde mopogore opogore chuny boma ema kik gidonje mano kotenore kod gino mane Kithure Kindiki owacho motelo ne romo mar adhai mano mar Sabasaba kata kopogore gi mano duogo lero kanyo ni e gwenge mamoko to yene mondo mi gibag ng'anyo odiochieng' ma kiny mano gino motimore kacha mano odiochieng' ma kawuono kaluwore gino mano wach nyoro kod jatend obila wacho ni ogero moro amora mopuodhi kod tend obila ma pacho ka manyiso ni koyudi kumoro amora kibago romo kata ng'anyo obila omi teko mar keyo jogo ma timo ng'anyo ma kamano awaluo odiochieng' ma kawuono ang'eni mane tok midhi bedo godo kawuono bende e kinde ng'anyo mamoko ma pod igeno ni wadhi neno ka gidhi timore koso oyo nikech mag matatugo be gin mana ng'anyo joriemb nyamburko mag trailer mago mating'o osike wuodhe maboyo boyo nowacho ni gidhi ng'anyo joriemb matatu joriemb boda boda chieng' tich abich jochiw thieth bende wacho ni ging'anyo nitiere ng'anyo bende mar jogo matiyo kod taxi online manyasani mano matiyo kod mbui mago bende aneno moko e ndara aneno gi e ndara kendo gire koro akia ne gi cancel koso en mana midonjo kacha cha tiloro tikawo mana ng'ami kawo kanyo tidhi koro ka ok ichule kata ka ok otiyo kod mbui no mondo mi ochul nikech mane ywak ma gin go bende ni chudo mar wuok kuom kembe go ogen moro makare bende giywak ni chudo man kanyo ok chop kare bende gi gigo ma giwacho ni gitiyo godo pile ka pile mano ka gitimo weche gi mago mag tich mauta bende oidho gik ma kamago nitiere anyo koro moke jwang mano kelo odiochieng' ma kawuono ibed kod ng'eyo ni mage matimore kacha achiel kachiel waranga ni malo kae nitiere sigana mamoko mantie ka Sharon nyoro ne warito jatend piny Iran iluongo ni raisi Daktari Ibrahim koro en karka onego bi odiochieng' manyoro kata kamane wacho ni nitiere winjruok moko kata MOU mane ok oketo yo makare mane gitieko kind jotend migepe gi kachiel koda ka sirkal mondo mi ka gibiro to gitwaka twaka to koro moket twako kinyi ma kawuono sa 12 Sharon ang'eni samora mora kang director bado yudo ka rais wuoyo kod rais marwa ma Kenya kae kar jot mare mantiere buore Nairobi ka gidhi bedo kanyo bende ka wamiyo nyakwar moga jwang lendo makama achiel kachiel kata kamano omiye peke ite maraboro to wacho ni gigo ma gintiere kanyo ka girango nono kanyo migawo mochung' ne weche mag tudruok mag pinje maoko mar Iran ne oketo mbui mar Twitter kacha ka giwacho ni ne gibedo kod wuoyo e yor simu kod jatend migawo mag weche mag tudruok gi pinje maoko mano Daktari Alfred Mutua ka gitemo rango ni weche mage ma piny Kenya kod piny Iran nyalo bedo kacha kod tudruok moro makare kopogore gi mano kawuono kete kata 12:30 mar okinyi ma gitwake kod jatend piny Kenya tiende nang'o ponono nitie luoro moro mar ng'anyo ni bende ka nitiere kaka ng'anyo koro bende dhi chako ing'eni ng'anyo bende kelo rochruok to ing'eni meno okang' mokwongo ma bende koro jatend piny mar Iran biro e pacho kaende bang' thuolo mano mar higni 11 gwenyruok ne nitiere odiochieng' manyoro nikech odiochieng' manyoro nogono ema ne gweno chako limbe mare mar ndalo adek e piny Kenya kata kamano Cleophas bende waduto te wang'iyo ni migawo mochung' ne weche mag limbe mago mag pinje maoko e pacho kaendi ema jabago kata mana rombe maket kod magi koro odiochieng' manyoro ji napenja ni pogruok nowuok kanye nikech jofwambo nochopo nyaka kar jot mar State House e gate kacha kana girito mar mondo mi oyawnegi gate kanye ma bende jatwak mano State House na kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed nobiro kanyo ka bende onyiso jofwambo ni okang' makama koro osekelo gi rochruok moro ni nyaka odiochieng' ma kawuono koro gima oganda dwaro ng'eyo ni MOU winjruok mana okoikore ni en mane nikech wang'eni bende jotend pinje maoko kalimo pacho kaendi gibiro kod winjruok mopogore opogore ang'eny nyaka sani bende piny Kenya nitiere moko kuom mwandu ma bende waore piny Iran nyoro nwaneno moko kuomgi manokoting'o ring rombo nwaneno bende ring'o mopogore opogore kanyakla kod otungu bende winjruok makoro idwa chwe kogno odiochieng' ma kawuono bende wageto winjo ni en mane ang'eni nitiere jofwambo magwa ma bende nitiere kar jot mar State House don sa 12 gi nus to sekalo gintie kar ka osekalo dakika 24 toke kendo kanyo koro nitie gik mathoth ma bende warito winjo kacha ne gire timore yo machalo nade mano mi pek nyakora mag jwang' e ite mar 8 kar kanyo bende kang'irange ni gin gik mage mantiere kar kanyo e ite mar 6 kod ite mar 7 nitie weche mopogore opogore man kanyo adane mondo mi waranga ne e ite ni mar 6 iwacho kanyo ni obila ema koro iseyo kuom
thoe kachiel koda ka lweny mosebedo katimore pacho ka ng'anyo mag Azimio ka giwacho kanyo ni gisebedo kata ka en ng'anyo moro makwe nyaka kinde ma obila chako tiyo gi teko mathoth ka gintiere kar kanyo. Iwacho ni police are to blame for protests, violence and deaths. Lobbies gi koro wacho jogi magino ratich oganda bede koro segolo duondgi. An gima wachoga pile ni kapo nono ni ng'anyo mamuola to ang'o manyalo timore. Mano waseneno kata mana e kinde mosekalo ma oseneno onge rochruok moro amora ma bende osebedo. Wajaneno kata mana ka jotimo ohala dhi nyime gi ohala mage. Okanga kata mana gwenyruok mar paro biro ge kinde ba bende koro tear gas mano iro malungo wanga barega kanye mineno kata mana ko ganda bende kauchi kata mana tinge lwetgi gibayo bila kod kidi. An wach ma wachoga pile ponono ni obila ochopo mana kacha mar tiyo tijigi mar nyayo arita kwe kinde ma bende jong'anyo dhi nyime kod ng'anyo magege. Okapaka masira moro amora nyalo bedo ni neno no kuom ranyisi nyalo kata mana paro thoe mano neno mano e kinde mag ng'anyo mag sabasaba thoe 6 king'iyo kata mana jok mano negi gin jok mana moko kuom gin neonge kata mana ng'anyo kaunti ma Kisii nyadendi masomo e kar tiegruok achiel kuom kar tiegruok e kaunti ma Kisii nantie mar na duka kane uso yawuoyi ntiere wuoyi moro ma bende nochwad kod magina bende flyover mano makondele nonge ng'anyo e Migori bende nyathi matin rawera ma bende nochiel gi magina. Aparo no bila negbeni kaw ting makende mano mar rito ngima oganda ng'anyo negbeni girito kata mna jo ng'anyo ahinya kata mna ohendni mopogore ok bayo tear gas kata mna yiro malungo wang. Mane kama gitie kar kanyo adhe ne ite marabiro ka mondo otik gazet mar Daily Nation ka warange tung kanyo nitie weche go mago maga penj monego bende itimo ne derepe. Wacho ni piny owacho koro chungo weche gi mag penj manyien mano mag jogo mapuonjore iwacho derepe mopogore mae kama intiere kar ka ineno kanyo jali miluongo kanyo ni Abdul Kadir Adan ma bende en japuonj mag derepe kanyo mochung' ne chwalo penj ne derepe mopogore board ni ka oganda ochope wacho ni nitie joma chopo kanyo wigi osewil gik mano kon gi kar ka town bende oselokore model town ma bende koro gitiyo kar kanyo bende ido ka ochalo gi mane gitiyo go higni 10 mokalo moko bende wacho ni gini opogore gi mano tiyo godo penjo opogore mur maka magi pod nitiere mano koro ka winjo kanyo ka Murkomen Kipchumba Murkomen jatend migawo mochung' weche go mag wuoth kod apayni bende koro chungo weche gi mago mag tiegruok nyaka dweno mar 9. Aparo ni ywak na nitiere kaluwore kod omenda ma bende koro entie sena chuno derepe mag mondo chula mar mondo migi lesen kata kamano model town board ni Cleophas an bende naser ringo gi mtoka iwacho ni toys mago mtoka moko matindo kae model town board ok chal na kanderni ma wajaneni pacho kendi moja tiyo godo ochal na mana nderni moko mag pinje moko en mana ranyisi ma bende tiyo godo mag e bombe kata kamano inyalo fail test model town board no nikichingi ni kapo nono ni roundabout akeni makanyo lor takeni roundabout ok nyal lor wang'eni mano gima ok nyal timore kata mana e apaya koro model town board ni aparo no kelo ga fail kata mana okoso kata mana ore miyo kata mana derepe mar mondo miyo kal pinje maket kod mai ano ka yie gi model town board ni kata matin kata kamano nego benni derepe inyiso ranyisi mantiere yore mopogore apa ni kuom ranyisi kanyo ma bende nitiere peyni ema paro ni nego benni miyo teku model town board ni to daka para kata kamano Cleophas apa ni nitie wach moro mane wae it gazet mar 6 nena piny kanyo NDC mano mar Jubilee NDC mar Jubilee nitiere it gazet mar 6 kanyo mane ite mar 6 ka mano ite machielo mano osewuok e koni Mamilomi ma uchiu samoro nya chopo kanyo ka ikoni ni aya ni endo chalo nade ni kinde ma intiere kar ka ni koso en moro ma ochul nyalo bedo no chule gazet mar Daily Nation nyalo bedo no chul kata kamano ma en gima jopiny te onego bed ni koro ng'eyo to wacho ni ogoye sei gi ng'a Kanini Kega jagoro maduong' mar Jubilee koro ndike kar kanyo mano kama gintiere kar kanyo wanena ne achiel kachiel mano kama gintiere kar kanyo nena agenda go sharo anena agenda to kang maka mabiro bang' Jeremiah Kioni gilange nosethich oko koro etelo koro Kanini Kega bende neno kanyo ka koro golo koke chieng' tarik 7 dwe mar 8 gibiro bedo gi NDC penjo ma bende koro nyalo bedo ni mienjo en ni NDC ma bende nagi bedo godo mana jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta ni ochope to nen mane koro waneno kanyo agenda ma bende gin godo achiel kuom gi to review
the report mano mar National Executive Committee on Party Policies mago moko tenre gi mano bende election of national officials akene bende gibiro bedo ka gitimo yiero kendo nikech kineno piny kanyo Seima bende oket kanyo gi Kanini Kega oket kana ni acting e thuolo mar Kojolo jagoro mungirore mano mar Jubilee Party. Aya nyokoro moge juang mane wach mantie kar kanyo e ite mar auchiel some kanyo ke jakanyo mar Jubilee chopi kama chelo bende weche mag duond buche iwacho ni wiye kanyo lo nyanga puo mano party mare KUP iwacho ni Kenya Union Party bende koro da chunge tich kata da riembo dong expel chato kore mana riembo Sharon mane wiye kanyo mane wi party ka Kosing koro en jaod bura mano mara Pokot South ma bende wacho kanyo ni koro balo kod duond bura mare kendo kore da ni uchunge bende mag dhi nyalore waseno ka ODM teme waseno ka Jubilee teme rotie jok mathoth wapodonjo kacha mondo mi odok negi ingeni Poksing ma bende jaod bura mag Pokot South nitiere ga gi chung motegna hinya e siro sebedo ko siro kweth mapingo piny owacho nyaka sani bende koro osiro chenro mano mar choko sei madero milion 10 ma bende wang'eny Azimio no yango duche manyoro bende naneno duche manyoro ka bende Azimio nacho ni nyaka duche chok pod duche manyoro na gisechoko sei madero milion 1.2 Poksing kata kamano wang'eny no yiere kod duond bura mong'ere kaka Kenya Union Party nyaka sani bende wang'eny jatenda Kenya Union Party men Lunga Nyapuo osebedo ka siro kweth mar Kenya Kwanza osiro kweth mar Kenya Kwanza to achiel kuom jod bura mage to siro kweth makedo kata na mapingo piny Kenya koro mane wach mabende no neno kanyo warito neno poneno ni gibiro bedo ka gigolo kokgi mano mar riembo Poksing ni bende waseneno ka loso motegno kaluwore kod bipartisan talks mano lalruok mabende koro notore e kinde kweth mar Azimio kod mano mar Kenya Kwanza be warito neno ka poneno ni biro riembe aya ibiro riembe kosoyo we wawuogi gazet mar Daily Nation koro nyakoro mogi jongwarane The Standard ite mokwongo ka ni ginto koro gichalo e yo machalo nade wacho ni kanyo weche mochiw weche ma jatend piny Kenya timo Ruai bure Nairobi karka kachiel koda ka gik mantiere iye makoro bende iwacho ni weche mag Shakahola dhi nade mano kama gintiere kar kae mano bende gi weche mamoko mag duond burano mano mara Jubilee iwacho kanyo ni ma thor wach ma bende wasebedo kata ka warango iwinjo kanyo limbe mar raisi ka piny Kenya kata kamano warang malo ten piny Kenya bende koro wacho ni ng'anyo mar Azimio ok en moro mag siro kata kamano gidala ni mondo mi ochung ng'anyo ma kamano sane ma koro nitie weche machalo kamagi nitie weche go mag ten sikunde mago bende ma koro nitiere kar kanyo ma koro rango ni gine jok manyalo bedo kar kacha ka itimo gi machalo primary school heads to become power barons koro kanyo gine jok madhi bedo kod teko machalo nade mano ka gine school kanyo mipeke ite mar auchiel to wach machielo mabendo rango mar NDC mano kaluwore gi ng'eto mano chiw kacha kotenore koda Kanini Kega kaka jagoro maduong' mano mara Jubilee ondike ite mar 13 Uhuru gets a taste of own medicine koro ntiere kar kanyo iwacho ni ochomo kama chalo nade kachiel koda ka weche mamoko jod bura ma bende koro temo penjo mana wachore chal mar fombo Sharon ne waluwe jod bura ma bende koro ne penjo kotenore kod medruok mag nengo mag sitima ni gini ten ai nango mosebedo kacha kamede mano bende mipe kacha e weche go mag ohala mantiere ka e gazet mar The Standard mano ite mar 20 koda ang'wen anon wadonje e iye kanyo mantie weche go mago mag Shakahola wacho ni mae ema gimoro miwacho ni rochruok mag weche gi magarita mano timore kanyo e ite mar 2 mano ka ntiere kar kanyo wacho ni thoe mano neno Shakahola ma en ng'ukni e weche go magarita mano bedo moro matek ahinya pimo niere kaka nokadho jotelo mopogore mag piny owacho mano kirango piny owacho mar county kata mamalo ingene duche manyoro jatend migawo mochung' weche mag arita Kithure Kindiki nochopo e nyim kamiti mano mar od bura mar Senate kama bende nidayo dhoge kaluwore kod thoe mag Shakahola dira Kithure Kindiki nowacho ni piny owacho norem chwalo kata mna dino thoe maket kod mago nikech odiochieng' manyoro ka Cleophas nyalo paro ji madirom 10 nochak okuny kendo ma oyudi makoro kelo kwan mag thoe mag Shakahola nyaka 360 odiochieng' manyoro Kindiki wacho ni nitiere mass graves mago liete madiroma 40 ma bende pok gikunyo koro nyalo geno kata mna ng'iyo ni liete 40
dibed ni oting'o ringre adi, nikech waseneno kata mana kikunyo kata mana liel achiel iyudo kata mana ji ma di rom kata mana 3-4. Koro liete 40 gi di rom oganda maromo nade. Nyaka sani kwano osechopo 360 bang' ringre 10 noyudo doche manyoro. En mana kane dayo dhogo doche manyoro gi senators mano kamiti mochung' ne weche mag arita mano mar Senate. Kithure kindi iwacho ni osebedo matek mano mar yango liete maket kod mago, nikech wachore ni Mackenzie nopidho alode ewi liete maket kod mano. Koro tek yango ni mane liel to mane moken liel. Makoro kaluwore kod wach mabende Kidiki na wacho, nenore ni nitiere oganda mathoth mabende samoro pok okunye moyudi. Nyokora moko jo mano bede po jabedo kanyo ni dhi nyime. Iwacho ni mai weche moko mapod medo mana tuch mano ka otenore kod thoego ma Shakahola. Weche thoth kapod gintiere kar kanyo, ang' waranga ne kar kanyo ni koro ginto gichope yo machalo nade. Sharon, osuru ni ijuoge. Ang'e ni nitie weche mathoth ahinya mantiere kar ka e ite mar adek. Dada nitie sigana moro matin mantie mana malo ka. Adani waranga ne ite mar adek e ite mar adek kae nitie sigana moro koro ma opogore ahinya. Sharon bingine yalo koro dhi chuno ni mano tung kabisa tung kanyo malo ka koro nitie sigana kae mondika andika kanyo ni street preachers jo yalo mane apeini ka in bur Nairobi kar ka chulo 1,000 ni Sakaja dhine sirkal mar county mano jo yalo mosiko bedo kacha ndara ka yalo mayalo akiaka mayale nyamburu ka bende nyalo chopo ni nyaka gichulo osuru ni koro chopo. Magi jogo madhi bedo kacha kantiere aluora mag Uhuru Park, gintiere kacha Aga Khan Walk, mano ahinya sa lunch, lunch time, kaya sama giyalo, sama kech kayo ji mang'eny, mane sama gintiere kacha kendo injili no yala ahinya Aga Khan Walk, ing'ena Aga Khan Walk ntiere token komka Uhuru Park kata bende ka intiere inyalo neno kama intiere to jivanji kata ng'omi ok gichope mano dhi bedo kanyo bende ka gintiere Uhuru Park kod Central Park. Donga neno kanyo joma chulo 1,000 gin joyalo mana kaka isewacho mag Uhuru Park, Aga Khan Walk, ahinya mabende ing'ene kuonde ma joyalo go bende thoro bedo ga mana kuonde ma ji obede. Kineno kibet bende giyalo kaluwore kod chal mar ngima. Ka gineni kanyo king'icho malich, samoro gineno ni denyo, samoro gineno ni samoro weche mag tich mage ma bende giyalo. En mana ni aneno ka Jivanji Gardens joyalo ma preach kata mana mayalo Jivanji Gardens biro bedo ka chulo siling 500 e odiochieng' kodiochieng'. Okang' makamane koro governor county ma Nairobi dwaro mar mondo mi gichoko omenda makama ponono ni chik mar omenda mano mar county ma Nairobi biro bed ka ikadho. Kopogore gi mano bende naneno ka ponono ni Cleophas kaka naneno video ni moro ka niwer ponono ni udwaro goyo sinema tidwa goyo Uhuru Park. Naneno kanyo ka en siling 1,000 e kinde thuolo mar seche madiro madicha seche matin. Kata kamano Kamkunji Grounds bende jok mabiro bedo ka dwaro romo kanyo ichulo siling 20,000. Aparo ni magi gin okenge mago mag sirikande mag gwenge ahinya kaunti ma Nairobi mar choko omenda. Wach yalo ni taneno ka nyalo bedo matek nikech jayalo chowuon ema choko ga sadaka. Koro siling 1,000 no biro bedo kochulo. Do sadaka bochoko no chulo Sharon. Sadaka go chopo ga siling 1,000. Ini sechiwo ne joyalo sadaka mali ma yalo ga. Nitie jok mamiyo jogo siling 1,000, nitie jok mamiyo siling 500, nitie jok mamiyo gi 10 bob, nitie jok mamiyo gi 2 bob. Ting'eni ma nyalo doko kwan joyalo ma bende koro yalo e streets kata mane e apini mopogore. Kata mo mama gi yalo no ndikanyo ni mi Kaisar mar Nyasaye bi mi Nyasaye. Koro Kaisar ochopo. Kaisar kidegi koro en. Ing'eni Kaisar Augusto ne en ruodh Jorumi. To koro sani to Jorumi mago Joromi. Mata be mana boma. Anti ngene wach makamato kasere ngene wach yalo wach motenre kod chiemb chuny aparo ni ok nego bed ne talo Cleophas penye tek ma samoro ka jayalo donje mtoka to chako yalo ni samoro winjo ka igonyori matin anapane ok nego bed ni gichulo fai market. Weche thoth ka ang'e ni ntiere welo mabedo sedonjo kar ka achiel kachiel ang'e ni waduogo wada tieko gazet kata kwa tieko gazet wada nodhi ite mar 12 kanye mwadhi yudo kanyo chenro mopogore kanyo mag pek mara ngima. Fuel prices wacho ni jonyeri koro wacho ni koro ka fuel omedore Sharon watieko gi ka fuel omedore watimo nade gitiyo gi kanyna punde koso kanyna jomoko luongo ni punde wan kaka karachonyo luongo ni punda kanyna ni nawinjo mana jo alego katiyo go do gene jo uyoma uluonge nade
Kanyna. Uluonge ni kanyna. Ano wang'e ne kanyna ite mar 12 ka. Ite mar 12 kanya ma koro wacho ni jodak manyeri koro wacho ni koro ka fuelo bedo matek watim nade? Donja koro wachak tiyo gi kanyna. Sharon, ma nyalo bedo achiel kuom yorego nyalo bedo kanyo ni konyo ji donge. Nyalo bedo ni konyo ji, ten mana ni Kanyna kata mana punde bende koro yudore kama tek. Nikech aneno kanyo ka king'iyo kwan ni mana piny kanyo kinyalo mana ng'i. Wacho ni Nyeri Town nitiere gi punde kanyo 60. Kieni West punde 21. Koro magi gin punde maparo ni konyo e ting'o mwandu mopogore opogore. En mana ni mwandu ma bende iketo ne punde mar mondo mi oting' bende pek. Koro manen pek mar ngima nyalo miyo ji tiyo kod yore mopogore opogore. Kin gi punda to tigodo tiya makare. Olo kata mana bedo gi boda samoro. Don Cleophas koso nang'. Aya. Jogo mawuok e kaunti mopogore opogore Sharon bende. Magi jok mantie mana e diere gi mago central. Nitiere jok manigi punde mang'eny kaluo bende. Jogo ma gin go. Naneno punda moko yo Katito ka. Waning'e ni wan kaka punde machalre to sa bicho tieno ne pod giwuotho. Wach moro matek ahinya. Wan to Karachuonyo owuon kata dalawa wan gi punde, ok kata punda. Gin punde mating'o pi kowuok e nam tere mieche. Sharon, bipane ma ohala maber munya chako. Wacha ni ero ting'o ji ka ji dhi chiro maruen mane machiegni. Pala. Koro giwuok ka gidhi Pala kacha mondo mi gikaw mwandu giduogo. Dong watiyoga gi punda nyaka dhi Palano. Dala ing'e ni yot tiyogo. Nairobi kama nyalo bedo matek. Nikech nyalo tiyo gi punda to punda odhi otuom gi nyamburko. Sharon, parane ni nitiere jam mar punda. Mombasa Road. Wach moro malich ahinya. Kata kamano punda en jamni matiyo matek. En mana ni samoro bende jomoko ok ti gi punda e yo makare. Kiseketo osigo mang'eny e punda, koro samoro bende ok kele ngima makare ne punda. Aero kamano ahinya. Koro lore kanya kora maga jwang'. Tie weche mathoth ahinya mantiere kar ka. Okinyi ma kawuono mi thuolo mondo mi ibede kod ng'eyo. Kaw gasedni, The Standard. Kaw Daily Nation, some ibed kod ng'eyo. To koro masani, wadani mondo mi wakoni ane ni gin gik mage matimore. Nitie limbe mar jatend piny Iran, risasi Daktari Ibrahim. Ma bende koro dhi nyime achiel kachiel mane kar jot ma jatend piny Kenya. Waneno kanyo Musalia Mudavadi nitiere kar kanyo. Rigathi Gachagua ni ka kod jatend piny Kenya mano William Ruto. Ineno bende Francis Ogola nitiere kar kacha. Sharon, en ikruok mano mabiro kanyo e kinde ma jatend piny mar Iran bende koro limo Kenya. Warito ni MOU bende koro gisechopo kare. Aparo ni Ibrahim Raisi kine gichung' kamano ka gilalore. Aparo ni jatend piny mano mar Iran ma bende geno chopo kar jot mar jatend piny Kenya pok ochopo. Aparo ni rite koro oko kanyo nikech jatend piny mar wake e pacho kaendi kaka jatend piny Kenya. Koro aparo ni ikruok makare. Nyasi mane bende nachako saa 12:30. Dongero koro aneno ka odhi deko matin kapo nono ni jatend piny mano mar Iran Ibrahim Raisi pok ochopo. En limbe mar odiochienge adek. En mana ne kaka gibro loke kata nang'o nikech nyoro nane bende donje pacho ka ne limbe mar odiochienge adek. Akene winjruok bende osechwe kogono. Nageno kata mana neno jatend migao mochung' ne weche limbe mag pinje ma ok e pacho ka endi Mutua. Daka nene e tipo maket kod. Samoro picha ne mapoko maki. En koro magi koro jodito. Magi jodito. Kinde magi ntiere karka. Iwenjo achiel kachiel karka. Gigi be samoro de bagi. Iwacho ni ka koro ka gin jodito mochung' kanyo. To koro wacho ni timo negi mana briefing ni ng'ani osechopo kama entiere odhi kanye. Ng'amo bet dire kane wago monge ni anga kata kamano en jogo mantie kar kanyo. Jofwambo bende mawuok e pinje maoko osechopo kar ka. Ramogi TV bende wan ka wadamba na penjo kotenore kod twak jatend piny Kenya bende nitiere kar kanyo. Nyako Ramogi jwang' kinde mang twak ma kama chako achiel kachiel ero gigo piche studio ka. Era neno nyaka jofwambo mago mag pinje maoko dibed ni achiel kuom gi wuok kata mana e piny mar Iran. Mano chal ka gima ranyisi ni samoro jatend piny mar Iran osechopo. Dene no maka koro gike jofwambo bende oseka opposition. Ang'eni jofwambo magwa nitiere kar jot mar State House gibro bedo ka ginyiso kinge matimre. Ai Nyako Ramogi jwang' ng'aduogo ni mondo mwakoni gima dhi nyime kar ka welo duto osechopo e studio. Kora mwakoni mana weche gi kan giduogo gazeto wasetieko sani limbe mar jatend piny Iran bende kora mokelo ni kaya achiel ka wachako twak. Kik dhi mabor kete mana kae Ramogi TV wakaw ywe masani. Ka waduogo twak dhi nyime. Azimio dwa choko sei moeo milion 10. Gisechopo milion 1.2. Ng'wecho chomo kanye. Kawuono ang'o ayude mathoth. An ka kod jolony weche mag chike kod telo kod mago mag dongruok. Kik dhi mabor. Nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanya kwaro mokeo nyaka sango aduogo. Kita karka.